ma Gavana nitie, Josiaya must be told. VOJ ne antie Siaya weekend mokalo. Kendo ne wan gi arambe moro dala St. Peter's Nyabera. Manodhi maber kabisa. Wagero kanisa manyien. Okay. To kane wasewuok to nikeche speaker be osiepna noro na gimoro matin mondo ajole godo kamane adwani mondo achopcha. To ka wuok to ji penja ni to mi yoronwa mus mar speaker ni. To mar Gavana daki kelo to Gavana wa Kevin Gavana wa ni kanye. Iwinjo wachno nikech koro ber kilero ne Josiaya. An bende japiny moro nyogo simu ka nyoro ko penja ni VOJ wan ga gigeno gi jofwambo gi keyo ma unyiso gik moko ma wan ne pok wawinjo ga. To wach ne oja Siaya to dak Mombasa. Nikech yene obe chunye chandre. To mano is also a lapse mar leadership mar county. Keche VOJ ang'eyo ni ng'eyo kendo jowinjo wa ong'eyo ni office of the governor en office maduong'. To within the office bende nitiere kaka waselero e tieng' mokwongo ni ka Gavana onge to kata deputy onge to waziri nyalo chung'. Inyalo yier as per in section 34 mar katiba marwa to represent weche mag tich mag county. To mano is just part of. Ba waloso nyaka e weche mag chief of staff, waloso nyaka e weche mag county secretary. There is another very critical department milongo ni Office of the Communications mar Communications Director in the Office of the Governor. Okay. Sama koro chop kama jo piny chunygi chandre manyiso ni kara koro nitie jogo mabende okti e yo makare nikech jofwambo dware ni mondo konywa e ng'eyo kuma Gavana nitie. To nikech en Gavana ma samoro nyalo loso, onyalo engage otim press conference kata ondik press release. Nyocha neno ka barua moro mabe nase confirm nen propaganda timo rounds social media ni Gavana o resign. Tawacho ni to madang bedo wach malich manade. Senior counsel miwa mna information through the paper